Bende ing'eyo chakruok mar nying dho wath ma Dunga kata Dunga Beach? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa siganano e chenro marwa mar ng'e gwengewa. Nyakwaramogi machiegni e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, pod kalapapla mar ng'e gwenge onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma owuok e sub kaunti ma Kisumu West, Ofuyo ma obiro piyo e dho wath kata gweng' mong'ere kaka Dunga mayudore e sub kaunti ma Kisumu Central machiegni. Ang'eyo ni ji mang'eny ka gilimo kaunti ma Kisumu, oganda thoro limo dho wath ma Dunga. To bende sama ichopo e dho wadhno kata gweng'no, bende isepenjori gima omiyo ne ochak dho wadhno kata gweng'no ni Dunga. Mana kaka pile, wachako kod paro mopogore e wi gino ma johala kod jodak e dho wath ma Dunga ong'eyo kotenore kod nonro mar nying Dunga. Dunga ne en nying Muhindi manobiro ndalo mar Waberuberu. Kane gia Dunga Nanga ma en chien kama wantie no, ka gibiro ka, koro Muhindi no nowuok gi nying no ka biro ka. To gima duong' ni Muhindi ni ne timo ohala, ka koro gik moko ne biro kata lori ne biro, no gik moko biro ka ji wacho ni wadhi Dunga mondo mi wakaw mwandu mar jadunga ni. Nochake ni Dunga nikech ne en kar dho wath mar rech. Ji mang'eny ne kia nikech ndalo mane ochak Dunga, Indians mane gero gweng'ni, yani ne gigero railway line ema nobiro dak ei Dunga. Dunga nene ineno kama buoro cha nitie. Koro ka ji odar kucho, koro koni ne iluongo ni Sigalagala, en Sigalagala. Koro ka en Dunga, Galagala odok chien kucho. Kama ochake skul ni Nanga Primary School. Chon lupo bijni ne en beach mane nitiere ne en Nanga kocha cha. Koro pi nodaro ji ma joma nodak kocha ne gin jo Sakwa gi jo Kano gi jo Kasagam. Koro ka pi ne odaro ji kucho, Dunga ka ne en kama obedo raised, nochalo island. Koro ji nobiro dak ka koyudo Wahinde kose settle kae. Wahinde go ne gin joma ne tiye railways mana East Africa, mana gero railway mawuok to dhi Kenya to dhi Uganda. Mano around 1914 chon, ka Kenya pok oyudo independent. Koro mano ka Dunga nochakore. Omiyo nochake ni Dunga nikech en dho wath. En kuond ma biashara nyalo timore, ji bodak, te be nitiere. Nyakwaramogi mana kamano, wasewinjo kaka jogweng' kod johala mawuok e dho wath ma Dunga oselieko kotenore kod nonro mar nying mar Dunga. We koro wawinj anena ni adieri kotenore kod kuku mar nonro e wi nying mar dho wath kata gweng' ma Dunga ni kanye. Wahindi mane ni kocha, loka mar pi kocha, kane gibiro koni to ne nitiere ng'atno mane iluongo ni Dunga kocha. Koro no koa kocha oduogo koni, koro ka ne oluong ni Dunga. Omiyo osebedo ka en Dunga, koro iluonge Dunga Nanga. En nanga be mar skund cha. Kama pi nene nitie no, kanyo ne en gweng' mane ji nodake. To kaluwore kod kaka pong' pi mar higa mar 62, to gimoro be nopong' chien ka higa mar 62 pok nobiro. Koro mage mane odaro joma ni kocha, koro noduogo koni. Koro ka giduogo koni, Wahindi nobiro ka, nokelgi e higa ma chien kane Chief Amime ema nokelogi ka. Ma gigero kamoro mbele kacha, gigere kama ne iole rech. Koro nene ae kobiro ka to koro nyinge nobiro kode. Ne en aena chula, onge ng'ama ne odak e iye. Mano Wahindi go kane obiro nwang' ka ji achiel achiel ema odak e iye. Kata wang'ayo mane biro kani, notin oromo kamani, ioro ma pi kidhi kocha. Koro ne en aena bungu. Koro kaka ne gin jolupo to ka gibiro ka to giwacho ni koro wanyalo yudo lowo kanyo ma wanyalo gede mondo mi wanwang' kaka walupo. Kogik ndalo ma wabiro dok to waweyo gi lobno. Koro kaka ne gidhi kuom sirikal, jo sirikal go nomiyogi lowo mane gigedo e diere kar kani. Koro ka gigedo, kane giselupo ma lupo oromogi, nwang' ka koro ji koro ochako biro Dunga, ji koro ema koro iwacho ni wan wadhi chula ma kanyo ni iluongo ni koro joma ne biro mochako ka ni Dunga. Koro ka gibiro ka ginwang'o Wahindi manitie ma nyaka gin Wahindi ma jo Islam ma gigero msikit, msikit no pod nitie nyaka sani. Kwarwa mane walego Kapod kijana emobiro omako lowo ma kar kani moluongo wetegi ma koro odak godo kata koro jopiny kar ma jokanogi koro chako biro achiel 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 achiel. Bang' winjo koko mar wach koting'o kod nonro ewi nying mar gweng' kata dho wath ma Dunga. Koro we wawinj anena nyakwar Ramogi ni humb Dunga landre kod weche kata timbe mage. Gimomiyo Dunga landore maduong' mogik en wach rech. Ma kibiro kata Kisumu to kapok idhi Dunga to ok ibiro Kisumu nikech rech mayudore iye, kendo wayudo ji mabiro kabiro nyiewo rech mondo mi obile rech mar nam Lolwe kata Lake Victoria. Mano emomiyo Dunga landore ahinya. To mar ariyo ni oywayo jolimbe mabiro neno lee kaka repe, nyenge ne kae, nyaka kit thuonde mopogore opogore. Gimomiyo be Dunga landore ahinya en ochalo kaka chula. King'iyo bathe koni Millicent, ibiro yudo ni ibiro neno thidhnia kata wetland. King'iyo koni ibiro neno ka en nam, manyiso ni Dunga nie dier thidhna gi nam. To kichopo Dunga tibiro yudo ka wasuoyo ji, kendo en achiel kuom tich mamiyo ji yuto matero gimoro dala ka gisetimo tich ma kama. Dunga landore nikech kwe man ka. Dunga masani developed through tourism. Ji bende koro biro mang'eny. Emomiyo ne umane mare koro ne dhi mang'eny. To bende nitiere dongruoge ma kar dak kata dho wath ma Dunga osenyuolo e alworani nyaka ne ochakre. Wan konyuolwa kaka rowere matindo, waneno ka Dunga ndara mabiro en kidi. Kendo seche moko ka pi ne pong', ninyalo gol ji Dunga gi yie ka ng'ado mondo mi nyithindo dhi skul miluongo ni Nanga. To gi sani kaluwore gi kaka nying Dunga oselandore, oywayo nyaka joket mwandu. Ma kata sani ye otende ma wan go ok gin otende ma nyachon. Chon ne wan gi otel achiel mimadhe nyuka gi nyoyo. Sani kineno Dunga kaka chalo, wan gi kama iluongo ni 5-star hotel moger e dho nam maywayo jolimbe kabisa. E weche mag ndara, Dunga jolimbe ok ne biye kaluwore ni ndara ne rach. Sani kaluwore gi umb Dunga maber, ne wayudo migawo miluongo ni World Bank, ma koro sani ndara ni ogo lam ma kibiro to Dunga ibire abira nywe. Weche mag limbe be miyo Dunga landore kabisa, nikech ka gidok e pinje maoko to giywayo jogi ni mondo mi obi olime Dunga mondo odhi onee kaka jonam lupo kata kaka weche mag repe bede tiende mag thidhna. Wan go osiptal ma bende wan go e Dunga ka, wan gi sikul mane onge Dunga Primary manitie, wan gi sitima mane wawinjo awinja e view sasa. Biro mar ji e gweng' omiyo development otimre, to on one side jok ma vulnerable, jok maonge gi uwezo, jok man gi otonglo miyo jok maonge go inyiewo lopi tiwuok, to seche moko wiyi wil ijanam tichamo pesa no tichako iduogo koro ichal ng'ama koro you are just a poor man. Inyalo luong kata ni Lower Milimani ose developed. E seche ma jogweng' kod johala yango dongruoge ma gikwano achiel ariyo adek, bende gin kod rem kata kwayo ma gin go ma gigombo ni kotim e alwora ma Dunga to Dunga nyalo medo dongore mohewo kaka en sani. Wan gi yieth nyaluo kendo watemo ni mondo mi wadonje rang'iny masani mondo wabede gi yiedhi moko man Mombasa kocha kata Nam Chumbi kaka fiber boats. Weche mag somo ok anyalo wacho ni watemo, to pod waonge gima waluongo ni up secondary school ma kaluwore gi rang'iny mar Dunga onego bed ni bedo. Wan go osiptal ma kidhi e iye to kata Panadol ok inyal yudo. Millicent, king'iyo osiptal cha ber kabisa, to nitie kit yedhe ma ok inyal yudo ma koro kendo duoko wach mar osiptal no piny, nikech ober to kisungu luongo ni white elephant, oonge gima nyalo konyo jatuo. Kaka Dunga ing'eyo ni wan gi tuoche mag pi kaka cholera, diarrhea, mano omonjo gweng' ni ji notho kaka ywe. To wagone sirikal erokamano ni kata ne gikelo giwinjo ywakwa ma gikelo osiptal, to osiptal gikete yath mondo yath obedi, jotuo thiedhre mayom. Koro gik moko kaka bot madongo go ema nyalo konyowa, ma ka wazungu obiro to neno gik mabeyo ma nyalo moro wang'gi, gisuore. Otendewa gi be pod wadwa ni wamed mondo gibed otende maber. Kuonde nindo ma wazungu go be nyalo ninde be wadwaro ni obed kae. Sani kineno landing site orach kama yiedhi land. Koro wadwaro ni mondo kama gidhi land kanyo olosi maber, ma kata koro chalo ka Mombasa inyalo lose natural beach, beach front. Gik ma face maricho en kaka pi osebedonwa matek, pi nyocha opong'. An kaka johala maka mar rech, pi nyocha opong' mang'eny kaka nwanyalo yuto ne tin. An kaka jadunga, jabiashara mar rech, kwayo manyalo kwayo kaka inyalo konywa, kaka wanyalo yudo loans kata kaka wanyalo bugo godo biashachwa mar rech ni eri. Nikech kaka luwore gi lal mar rech, wandwa ni wasepodho. Mana kamano nyakwar Ramogi, gi kanyo mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Sani kata ka ilimo kaunti ma Kisumu to wuoth ochopi dho wath kata gweng' ma Dunga to ing'eyo nonro kaka nying mar Dunga ne obiro. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mar Ramogi mar ng'eyo nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani, warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.